Kendo nya kwa Ramogi ka wadhi nyime kaka ne wasingo. Wakil report mawacho ni kwan mar joma owito ngimagi masira marach mar apaya Londiani kaunti ma Kericho koro oyange ni osechopo 49 kapod ichiche ni kwan makamano nyalo medore. Trailer maduong' mar piny Rwanda nyobayo motuomo geche 8 kendo ng'ielore kuom ji e apaya no. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen manolimo kar masira no kinyi ma kawuono wacho ni ibiro ridi chike matayo yore wuoth kendo daro chirni mantiere e geng apaya. Sifroso Kinda miwale mathoth. Masira mar apaya oloko kido mong'ere mar ohala ma osebetie e akak yore ma Londiani. Nyaka ngeso gokinyi nyo yange ni kwan ji maewo 50 osewito ngimagi kaluwore kod masira no. Ng'injo mag chiemo mag johala ma uso ga e geng apaya no okorore. Wuoch kod mwandu mamoko mawachore ni ne mek joma nyo masira ojuko imanyiso koch mar masira manotimore tich abich gotino. Joneno lero ni trailer manyori koting'o simiti kowuok e pachoka katero e piny Rwanda imajo bayo ma otimo masira no. Trailer no nyotuomo nyamburko maromo 8. Gikone nyo ng'ielore kendo luar kuom johala kod jotielo manyoni e geng apaya. Cristiano Ogutu lero kaka masira no ne odwa tieko ngimane kane ochomo boma ma Kisumu. Kwa chopo junction madonjo Molo ne nitie trailer ne nitiere mbele na. To na chich ni trailer ni ok no ringo maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trailer no. To no ringo waya by kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien do na steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e kwang apaya kano se chwada wiye no chot wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane ntiere chien no kalo giji ma jinotho. Luoro nitiere ni dipoka jomoko pod omoke bwo trailer no. Apisas mane reso ji wacho ni giyudo fundi mag ji e alwora no. E kineno ji makwan gi romo 32 manyo resi medo yudo thieth e ute thieth mag Rufa, Manakuru kod Kericho. Jatend migawo mar yore wuoth Kipchumba Murkomen manochope kar masira no lero ni chirni malak nyaka ginga peini keto ngima oganda kamarach. Our intention is to make sure that ultimately all drivers in the Republic of Kenya or driving in our roads have valid medical certification so that we don't have situations in the future where I don't know what could have happened in this situation, but we want to make sure that everybody is tested whether they are medically sound to be able to operate in our roads. Thirdly, the phenomenon of doing business along our roads is Kenyan. And maybe not Kenyan alone, but even if you go to East African countries, people are doing business along the roads. Market stalls, hawking along the road. This is not peculiar to Londiani. Etesendo bila malondiani. Chumbe mag nyamburko 9 kamotingo nyamburko mag jowuoth 4, nyamburko achiel mar ji giwegi, bas kachiel koda loche. Jotelo mawuok e gwenge mano limo kar masira no kwayo mondo keto kenge manyalo geng'o masira makamago e kinde mabiro. Wede kod osiepe dhi nyime gi manyo johera mag-gi magichechni ne nyalo bedo e masira no. Okinda, Ramogi TV. Ka wadhi nyime wayudo ni piny owacho ma Siaya ochako chenro mar jiwo jende mondo odonje weche pur mabiro konyogi e yuto magi